jatend piny William Ruto chuogo. Gin giwacho ang'o kotenore koda gik ma gimiyo pek kowuok kuom jopiny e lai mar CBC. Erokamano wawinji makare koro pod wago tache kata ma Migori TTC kama bende kenyalo ng'iyo toka kanyo mane kama bende koro committee ma ochune Kawo pach oganda Kawo to ndiko so ni ma CBC koro chuo kom kae kod oganda mopogore sectors mopogore oting'o jopuonj oting'o joala jotend kanisni nitiere kata jogo buke skunde moting'o nyaka jopuonjre mabende obiro ka mar golo pach Kawo to ndiko kod somo ni mar CBC en twak mabende osebedo ka dhi nyime chakre saa 2 mar okinyi ka bende no dhi rumo gimoro saa 10 mar midhiambo kama wantie kod mokum jokanyo bende ne ogwele chien machal koda mae mondo koro gol pach gi Kawo to ndiko kod somo ni mar CBC okinyi ma kawuono wawuoyo gi jatend jopuonj na to bende ne ogolo pach Kawo to ndiko chendo ne sama kama wantie kod jatend jopuonj ruoko mar kupet e kaunti ma Migori kaachiel kod mokum jonyuol mabende wadwani mondo koro kawo pach to odiochieng' ma kawuono ang'o malich magi ting'o magi kelo mande gier ni mondo koro bende obiro onywandi e sama koro ibiro ket lokruok kata sama ing'iyo kaka iketo CBC obede yono makare miya thuolo mondo achak kod jakanyeno maruk ma jopuonj kupete kaunti ma Migori adwani chak na gi nyingi to kaka ng'ano bede ne ogwel e chenro machal koda mae en ang'o ma ukelo ne committee ne madwer mondo ket e chenro ni mar somo mar CBC. Nyinga iluongo ni Samuel Orwaja Solo an e jagoro maduong' mar kupete Migori County ka wabiro golo pachwa kaka jopuonj kaka stakeholders mang'ongo e kaunti marwa ka mondo wami jogi paro kaka gidwaro nikech ng'eyo ni presidential working committee ni ka kendo gikawo paro kuom joma opogore e wach CBC e wach TVET e wach university koro en entirely on issues to do with education ma Migori ka koro miyo kaka wan jokupet gi jopuonj wan gi weche mang'eny modon mondo wagol pachwa mondo wane kong'i to watemo jiwo jogi kendo wawacho negi niya kata nuwambana gi CBC e polo tukele piny ka ng'ama biro implement CBC no en japuonj koro ka weche mag jopuonj ok ong'i malong'o to kata no amane polo ma Yesu emane chea to pod ok obedhi maber koro wadwani mondo ging'i japuonj ma en implementer maduong' mar CBC e program ka mondo ging'i ni management mar jopuonj gi mar tich mar japuonj be biro dhi maber nikech wang'e ni kamano timore maber kendo ka pach okaw ma otegno to wabiro yudo yweyo maber kendo wabiro paro ni program ni nyalo dhi mbele maber koro achiel kuom weche ma wan go kaka jopuonj mag secondary kupet en union mar secondary schools and tertiary colleges nyaka sani wan gi problem mar teacher preparedness onge training mosetim e secondary kama long wasebedo gi orientation moro mar ndalo 4 to orientation ni bitime jojuma e yor mopogore ikuongi train Ministry of Education officials kas jok mobedo train go kawo CSO mago gi train kas jogo luongo jopuonj auchiel e school train gi kas jopuonj gi madhi train jopuonj mamoko king'iyo program machalo kamano nyaka bed ok onyal bedo very effective wadwaro program ma continuous training assessment mar jopuonj watimo continuous training mondo mi jopuonj obed gi knowledge moromo maginyalo deliver go curriculum ni e county maro koro wacho ni Teacher Service Commission en manyicho chako TPD ma en professional training mar jopuonj wadwaro ni giwe mano mondi wang'i wach CBC wang'i CBC ni kako nyalo timo continuous training mag jopuonj mondo jopuonj obed gi tiegruok malong'o maka nyithindo gi January biro ke secondary school ka e junior secondary school to jopuonj oikore kendo rito gi maber koro mana achiel kuom ywak mwakelo ka mondo jogi ong'i kaka training nyalo timore wanyiso gi ni gitim kaka Jose Masetimo ugitim ok inyal kawo jopuonj te jigni 50 jega 20 jomapuonjo languages jomapuonjo sciences tikete all achiel tiwacho ni mani train gi mano ok nyal timore maber kendo ok wabi yudo knowledge midwaro mondo mi wakonyre koro mana achiel kuom wach wakelo mbele kama duong' mogik ok ang'eyo sani kaka jopuonj skul ma secondary ka dhi chako keto gini e tim ok ang'e ni un kaka jo secondary idwaro ni mondo junior secondary okete skunde mag secondary be uneno ka gini dhi tiyo no makare adieri makende en ni pod waonge ikruok malong'o in terms of infrastructure e skunde wa mag secondary Migosi Magoa nyotemo ahinya kendo notemo gero skunde koni gi koni lakini adieri makande en ni skunde go ok oromo koro miyo wawacho ni to nyithindo mang'eny gibiro dhi kanye gibiro somo kanye kata obedo mane primary wan onge gi problem kata obedo mane primary wach moro kendo dhi wuok nikech nitie sombe moko kod subjects moko machalo kaka mag STEM ma gin science oriented machalo kaka technical oriented ma japuonj secondary manya puonjo maber STEM gin moko machalo mag sciences biology chemistry gik machalo kamago japuonj manyalo puonjo maber ni secondary laboratories ma wadwa ni nyithindo go chak ni secondary gionge primary
schools ka koro kokete primary school to en kaka wanyalo timo nade mondo mi nyithindo kik bi yud pek e yore machalo kama gemo mi propose ka ni ginyalo kata bede primary onge shida nikech primary nitie gi infrastructure but jopuonj oyaw mag secondary obedo bi puonji wondego koro nikech almost every primary school nitie machiegni gi secondary koro jopuonj nyalo cross over to puonjo to giyaw skundego ma laboratories be nitie godo mag secondary kata mag TVET institutions. Erokamano bwana Joselo, wakunga ka upach janyuol moro ka ibiro kaka janyuol cheno machal kod mae asinjo ka uywak oko kachacha en ang'o malich mi ukelo ka mudwaro ni mondo kamiti ni okete tim kaka jonyuol sama giketo CBC e tim. Erokamano Juma mokwongo an giluonga ni Pito Tieno abiro kaka janyuol kendo bio e member mar school e Migori County ka mokwongo wabiro kano luongwa gi working party manolos gi president mar Kenya. Number 1 preparedness nyocha onge sama ne chako CBC koro wakwayo president mantiere kawuono ni wang'iyane kaka wanyalo prepare ourselves kwadwa timo implementation. Classes onge nyithindo dhi timo sani tarik 28 dhi kanye. Akwayo ni wawe nyithindo gi primary schools mane gintiere mondo oger classes moromo gi nyithindo ma under age mo ginyalo wuok a distance nigi dhi skunde manyo ger. Koro wan kaka jonyuol okwan giwenwa gawa e skunde manyo gintiere mondo gibed kanyo jopuonj mapuonje secondary cross over to bi opuonjgi koni. Mar ariyo kapok otim gimoro amora e Kenya ka wakwayo ni mondo luong jopiny mondo ji ogol pachgi kaka jopiny mokwongo kapok sirikal ochako timo gimoro wagol pachwa kaka jopiny wambe giwinj views wa kapok gichako implementation. Mane maduong' mokelowa ka mondo wawinjre gi working group ka inyalo tim gimoro machielo mopogore gi CBC makoro eto to koro dhi mbele ni ka nitie gima sirikal dwa timo gikonwa giluongwa kaka jonyuol giluongo jopuonj giluongo stakeholders to wabedo together to wagolo pachwa to wawinjore ni gino nego time nang'o. Katieko kodi kawe awinjo ka jomoko ywak ni nengo CBC tek yoro janyuol dhi nyiewo magima in kaka janyuol be nengo mar CBC tek ni in kosinene nade? An kaka janyuol ok ane ka nengo CBC tek isipokuwa nikech nok ohala to mbele kane pok ochakore emomo jonyuol mang'eny ywak ni nengo ne tek to ok tek en gimoro achiel nikech gik midwaro gin changes mitimo every now and then to nok wabedo prepare kaka jonyuol emomiyo jonyuol mang'eny ywak no tek to ok otek as such. Erokamano mano moko kuom pache joma bende ochopo e chenro machal koda mae ka bende twak pod dhi nyime mar ng'eyo to giko ma kamae paro magi midhi gol ne committee ni ma bende koro dhi konyo eneo ni koro chenro do mar CBC koro bedo mano makare pod wago tach ka wabiro mi matho ka otende kod chenro ni madhi nyime kaunti ma Migori. Ramogi mano kano jafwambo marwa Juma kawuok e kaunti ma Migori.